Machini kendo nyakoro mo jongen mor marani polikete karka chenro en mara rupiny kawarango chal mar piny Kenya ote mantiere karka Dennis Nyatol wacho ni oyawre neno chenro mara Mugi TV ler ka antiere Githongoro Lower Runda erokamano ahinya Onyango Nengo wacho ni aneno ka antiere Bondo Raila owere gi weche mag siasa. He has done a lot and now he can only do little, very little. Mane ka kondike kar kanyo ote marudha thio chieng' wacho kamae an kaka ja Kenya apenjora ni diponi nitiere telo moro maga Shagwa gi Lange dwa kawo pacho kae koso owuoye telo mane. Raila pod jopiny ogeno ahinya oganda luo odwa winjo pach jopiny mondo mi ochiw way forward. Siasa wang'ni ok dhi bedo mayot to gima ng'eyo ni whoever Raila will support ema dhi kawo telo. Wantiere bang'e ko wacho ni ji dhi left to kwa ping kona ema wachomo kono ema wachomo. Ruto nigi tich nyaka olomb baba kodwa ni odoge telo nikech ong'eyo mbi majakom nigo. Mogik wakwayo Raila ni kata tek manade to kik oriwre gi joma sawa. Jogi osewitowa aluotwa kanu moja inako. Ote mutieko kanyo to kumane walose ka wane yueyo gima wacho kanyo gima ne ulose ka une yueyo ka chelo kwero weno mano be studio kinyi maka uono. Otieno chieng' wacho ni wach mar oath to en adier. Kono wakili ni kata mana sani kaponi Raila oriwre gi Gachagua okuche dhi dok Ruto. Miyo gima jowa nyaka ng'e ni wan jo Afrika waked kawanie iye moloyo bedo oko. Mano paro mantiere kar kanyo wakili adaido pacho duto mogik kato bang'e adhi twak machielo badarango kaka NCIC ndiko boke ne Gachagua. Chakuni midem. Erokamano. Mokwongo awinjo ka janeno moro wacho kanyo ni Raila odhi oywe. Mano ok en gima kare. Raila by African standards en ng'ama pod tin miwuoro. Kineno Cameroon Paul Biya osebedo telo 40 years pod en telo. Kineno kata mana Nguemo e Equatorial Guinea. Kara mana Joe Biden makoro nyocho kodhi mar ariyo ni. Kara mana Trump worldwide iwinjo. Koro wach mag retirement to ok gin gik ma wanyalo tiyogo. Mar ariyo en gima nae osiepane wacho ma gimoningo bende dhi ne jopiny duto. Kes ka e kuma gwenyruok paro bede to ka e kuma makosa bede. Adata monoyo ni onge gima waluongo ni koro wane i sirkal. Anyalo penjo ni Opiyo Wandayi nyocho mi lemo mar teko. Anyalo penjo Nyamori ni be nitiere gima ling gima waluongo ni unique mosetimore nyaka ne Opiyo Wandayi obed kanyo. E skul mo bath dala manyo osebiro mowacho ni transformer bire. Mago gik ma osedwaro bire. Transformers madhi kelo stima, the last mile mar stima, so that tienam Nyamware mwalo wanyalo bedo gi stima, wanyalo bedo gi refrigerators, ginego rech. Ang'o ma wadwaro kendo? Jodalo ama kucho ka ok dwar bedo lawyers. Gin gidwa mana kaka giyudo ni rech magi gole na. Koro we appeal itugo kuma best. Okay. We appeal the project mar last mile is a World Bank project. Enonge kuma CS mar energy bire. Kata samina na wuoyo ni. Ne wene. Kata samina na wuoyo ni gweng'wa Aloma Sori Karungu. Nyocha last week okelnwa last mile ma gweng' te rieny. Opiyo Wandayi kat okaloma. Koro mago gik moko nyalo wuondo godo jopiny. Last mile en World Bank project. Mano na penjo mana mokwongo. Mar ariyo Mbadi Asuba. Ang'o ma leng ma Mbadi osetim monyalo wacho ni omi lemo mar treasury. Koro nitiere gima unique ma jo benefit onge. Same thing to Joho. Same thing to Parang. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni gik ma wuondo jopiny ni koro wane sirkal. Mano gima tamo luongo ni so generic and general. Ni koro wane sirkal. Tupenyo ni jopiny kati ber mana kanyo kati onge kama wan gi tend gwenge devolved functions ma timo gik moni obene loko pa jopiny. Kara mibadhi nitie kata mibadhi onge. Mano mokwongo. Mar ariyo onge gima oluongo ni adatemo nuoyo ni onge gima iluongo ni opposition e current dispensation. Ma en wer monego beni wawero seche duto. Kes ma e gima podi wuondo godo jopiny ni ne wane opposition sani wane sirkal. To onge gi lemo miluongo ni opposition.
jite chulo osuru to jite expect services iwinjo jopiny onego bed ni ere kaka wanyalo keto jotelo tesre kel gik miluongo ni koro ikawo twak mar jopiny ere kaka wanyalo lalore gi wabunge to gi MCS to gi governors ere kaka wanyalo konyo to kiwacho ni ada podo lemo moro achiel to koro iwuondi leo ni ipodo ni lemo achiel ni koro na in sirkal seche ma koro wach ni koro kaka example mano wacho ni Wandai koro nitie kanyo seche ma ng'ama nitiere god bura machon komoaye be nitiere koro pogro ni koro un gi special treatment un koro makati ko dhi ng'iewo duka to en mana siling 10 nikech un sirkal the same taxes ema gichulo the same services ema gi expect iwinjo koro kiko then number 3 mogi kapok wadhi kuma ne okang' machielo kane wago kura 2010 nwagolo gimwaluongo ni imperial presidency president onge gi ratiro mar wuok ni odhi e gweng' moro to wacho ni ndara ni biro onge go actually I always say ni the most useless position in the current dispensation and mar president ka president nyalo weyo every independent commission of the tichne tiboyo ni president onge gimo nyalo timo ena conveyor belt kidwa appoint judges to ichako judicial service commission kabiro ka sani wan gi duol mag weche mag yiero to gi ilo nango selection panel gi kiewo to gi kiewo selection panel duol ka gitimo tijgi to gitero ne president to puodho ka gisetimo tijgi parliament be the same thing kane wanyalo wacho ni kaka ne wapass katiba ni every commission otim tije president gima gitimo ni just to intimidate and coerce ni unspecified consequences ni kokitimo kama tichoro ni duol mar EACC kokitimo kama to ini dhi DCI ka DCI ne nyalo chung to gi EACC nyalo chung to gitimo tijgi kisirkal kako omige kichik ma president onge ibiro ni kuma president nyalo chomo ge momiyo sani iwacho ni kia wami lemo president bo biro ni wabo mi ndara to wan gi all manner of wan gi kera to kura to and so forth koro mano gimo ae nyamori mano gima goli chakre kawuono wa onge gi gimo lungo no position ni koro wana sirkal ina sirkal ibed ni okigo kura kata okigo kura ina sirkal ibed ni anyaza kati ya coast kati ya kanyo erokamano ageni wakili nigi